Machiegni kendo nyako Ramogi komishonas ang'wen mag IEBC ma isundo mondo mi owuog e APC sani koro bedo gi e duolno ochung' aleng'a ma bang' komiti mar od bura mar rango chike kod ratiro puodho ni jatend Kenya William Ruto ochuga put mabiro nono komishonas go. Chris Owino miwa ler mathoth. Bang' winjo buche ang'wen mag dwaro ni ogol e APC komishonas ang'wen mag IEBC, komiti mar od bura mochung'ne weche mag chike JLAC opuodho paro mar golo Juliana Cherera kod kweth mare e APC. The Honorable Sir George Murugara, the Chairperson, Justice Legal Affairs Committee. Maler mane ogol kod jakom komiti mar JLAC George Murugara e od bura odiochieng' mogik motelo ne jo od bura dhi e yweyo mar dweche 2. Ka olidho ripodno ne jo od bura motelo ne pedhe ayanga e od bura, Murugara oyango ni buche ang'wen go ne omulo fuondni duto madwarore e golo APC commissioners mag IEBC. The petition by the Republican Liberty Party discloses serious violations of the Constitution or other laws as a ground for removal of Ms. Juliana Woge Cherera, Ms. Irene Cherop Maset, Mr. Francis Mathenge Wanderi, and Mr. Justice Abonyo Nyang'aya as commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Murugara onyiso jo od bura ni komiti mar JLAC ne oyudo neno moromo manyiso kaka Cherera kod kweth mare ne odhi ataro mar pen chik e kinde yiero mokalo. The petition by Ogwo Steve Jerry discloses serious violations of the Constitution or other laws, gross misconduct and incompetence as grounds for removal of Ms. Juliana Wonge Cherera, Ms. Irene Cherop Maset, Mr. Francis Mathenge Wanderi, and Mr. Justice Abonyo Nyang'aya as commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Ne onyiso od bura ni kaluwore gi ndhandhu mag neno magin go, jo od bura owinjore puodho ripot margi mar miyo jatend piny thuolo mar chuga put moyedhi mar nono timbe commissioners go. That His Excellency the President appoints a tribunal to deal with the matters in accordance with Article 251(5) of the Constitution. JLAC bende dwaro ni Juliana Cherera, Justice Nyang'aya, Irene Maset kod Francis Wanderi ochunge tich nyaka putno tiek nonro mare. That His Excellency the President suspends the commissioners hearing pending the determination by the tribunal. Matimore katodoko ni commissioners ang'wen go nyocha okoyuore buche mag diro gi oko e APC e gino mane giwacho ni chung' mar komitino ne oseyangore kaluwore kod weche ma jatend piny William Ruto ne oketo e mbui mare mar Twitter. Po ni jo od bura puodho ripot mar JLAC, IEBC dhi bedo maonge kod commissioners kaluwore ni jakom IEBC Wafula Chebukati, Boya Mulu kod Professor Abdi Gulie dhi e rutaya tarik 18 dwe mar achiel higa manyien. Okang' ma kamano nyalo keto piny Kenya e midhiero kaluwore ni nitiere yiero madundo ma onego IEBC otaye higa manyien e od bura ma Kandara, Garissa Township kod Elgeyo Marakwet. There is that imminent risk, Honorable Speaker, that the country would runs the risk of running without a commission. And that's why it's very important that we expedite with this IEBC bill before we proceed on recess to allow the Senate time to also consider it, because it's also a bill that touches on counties, because elections in this country are held or presided over by IEBC, both from MCA, senators, governors, all the way to the National Assembly and the presidential elections. My point is that this House has a duty to respect its own rules. That is my point. And therefore, the proposal to push that bill, that business on the amendment bill on the IEBC Act to the afternoon is irregular, is unprocedural. Buche mag golo ya APC Cherera 4 ne ochwal kod duond bura mar Republican Liberty Party, Reverend Thumbi Ndwiga, Steve Jerry Owuor kod Geoffrey Lagat. Jotelo mag Azimio Raila Odinga, Martha Karua kod Kalonzo Musyoka ne oseyo jatend piny William Ruto kuom tiyo kod komiti mar JLAC e chulo kuor kendo kwedo chenro mar komitino. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.